Oyaore kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono wantiere sub county ma Awende, Migori County e Niang' kendi kawuono ntiere kaka bet koyo ng'ich matin, lakini gima wadwa loso, ma wadwa kete mesa, dhi bedo mano mabende mijing'o kendo kelo ni liet e del. Mabende dwa konyowa e tedo wa kawuono. Wantiere koda jatedo moa mana Chula, Rusinga. Rusinga. Iluongo nying moro kacha. Wakanye? Rusinga Island. Rusinga Island. Yeah. Makoro obiro nyaka koni mondo okonywa gi tetwa. Adwa ni mondo oulre matut kapok ochako tedo machiegni kabisa. Okay. Ginginga an Chef Brian. An jachula Waware. Yeah. Chef executive ma Sugarland Hotel. Sugarland Hotel. Yeah. Mane be kuma watede kawuono Sugarland Hotel mabende yudore ya Wendo kendi. Wadwa ni mondo koro gitangwa ni to chiedo ni de chalo nade. Abe kako ng'eya bang'e kase bile to wacho ni correct. Mane kako dhi. Ang'o ma wantiere gode mesa ma waloso kawuono? Wantiere gi gweno. Gwend kienyeji. Yeah. Wantiere gi alot kienyeji. Wantiere gi chumvi. Wantiere gi dania. Wan gi kitungu. Wan gi hoho. Wan gi nyanya. Wan gi kachumbari. Yeah. Mama gweno idwa lose go. Yeah. Taneno ka gweno ni ntie kaka osechwake, ntie rangi moro momie. Ere kako chopo kuma intiere kasani? Gwendwa ni nosechwake. No chwake gi chumvi, ochwake gi garlic, ochwake gi ginger. Yeah. Mondo loso obed mayom. Yeah. Gikone wadwa ni mondo walose mondo ochal nade. Wagoye wet fry, wagoye dry fry, wagoye soup, watime nade? Gweno wagoyo dry fry gi kawuono. Yes. Okay. Haya, donge koro wanyalo chako. Yeah. Wanyalo machako gi moko kendo. Koro wachende rango, ichiele? Yeah, ichiele. Koro warito nini o fry otuo matin. Koka waketo mo. Dwa chak chiedo. Itimo ne deep frying koso mana chiedo ma itimo ne dry fry. Dry fry. Dry fry. Koro iketo mana mo matin to. Mawang'e. Mawang'e awang'a ma loke mo bed motuo maber. Okay. Wantie kendo gi kuond brown, mogo mar brown. Yeah. Mane makuri ibo chame godo? Mane ibro chame go. Wan ga pilo. Karaya wakoro osetuo? Karaya osetuo. Koro wanyalo keto mo. Yeah, mo matin. Nyalo pimo gi mae. Kiko gine mang'eny. Mano rome? Yeah, mano rome. Koro wanyalo chako keto gweno. Aina one by one. Kichwake gi tangawizi gini to omedo bedo mayom maber. Yes, omedo bedo mayom. To omedo be ladha moro iye kuome gi chumvi. Nikech aneno ko omi rangi ma turmeric emo mi rangi ni. Yes, es turmeric bina keto matin. Okay, sawa. Yeah. Koro en odonje mach kocha. Pangano duto te nichopo nyaka Awendo. Biro teda Awendo. Pangano en mana tich. En tich, yor menyo. Tich teri nyaka loka dong. Kore mokela Awendo. Nikech chula kono iwe otende mang'eny moduro.
Koro en mana ka tich. Yeah. To ni puonjori tedo kanye? Tedo napuonjora Kisumu. Kisumu Poly. Kisumu Polytechnic. Emi puonjori gige tedogi. Kae mapuonjora gige tedogi. Okay. Kato tok mano, higni gi te isedhi kuonde mage, isetedo kuonde mage? Higni gi te asetedo kuonde 5. Koare 2017. Nyaka sani. E bombe mopogore opogore. Kisumu kanyo itiye? Nairobi. Yes. Aduogo kae adhi Sony Guest House. Adhi Bamboo Hotel. Karibu National Bank aten machiegni around. Yeah. Keto kokibiro ka. Kokabiro kae. Ang'eni jo Sony kae manoneni to wacho ni Sugarland ka be nyaka idonje. Kamano ya. Koro ng'amo biro Sugarland, ng'amo itedo ne Sugarland kong'eng'e ni ine jatedo. Koro gweno kanyo idwa notuo motuo kabisa koso? Idwa notuo mati, ok mo kabisa, but otuo to podo yom. Otuo to podo yom. Ok moro motuo matek cha. Kech nitie joma nigi lekegi. Mana diere. Nitie ga specialization ja Rosinga. In kaka in jatedo, in specialize e gik mage? Kaka jatedo? An ahero gweno, tedo gweno, salia, ring'o. Okay. Gi kaf gi kodi maber. Gi kaf gi koda maber. Koro aneno ko odhi maber, ochiegni. Ochiegni. Koro iketo ne mach moro matin mok dhi piyo. Omedo tuogo. Mondo wang' nyaka gi iye. Mondo wang' mondo nyaka iye. Koket ne mach mago mamalo. To neno no ochiek mana gi oko to iye to podi. To king'iyo iye to iye podi. Koro ma kata customer chopo gotieno to en ga gweno mosechwako koro igole agola to ilosone iikone. Ma en ga ready made, waketo ga ready made moro matin. Koro customer kik bini koka. Ng'eni samoro ibet piny kaka customer idenyo, ok ni chiemo budho, en mana koro idenyo ineno ka gima chiemo kawo 2 hours. Chiemo budho. Koro iketo ne gi ready made moro matin. Ma in case ni ng'ato ne nigi haraka lawo tich. Ng'ato ne dhi kumoro gi haraka. Ng'ato bodenyo ma serious mokonyari. Wang'ege. Mana mapiyo piyo to? Mana mapiyo piyo to chiemo ikore. Koro ma inyalo tedo kata ot. Ne joma ni ot. Broiler be anyala. Broiler be. But kuro kan broiler be ichwake mana matin. Broiler ichwako. Ichwake gi garlic, ginger, gi turmeric matin. Omiye ladho, omiye ndhadhu moro kanyo. Ichwake matin. But broiler jo ohero. Nekech tuoche mantie. Broiler ji tiyo dhi ma kienyeji. Kienyeji iyudo ndhadhu original cha. Mitne kaka owinjo bed. Koro kumochopeni. Kanyo koro oikore. Adwa gole ka. Takete pan. Kuma koro idhi gine. Idhi kete koro gi kitungu. Iketo ka? Ikete pan kocha.
Mani toke no? Yes, mani toka kae. Mano kanyo koro kosetiek wang'e, mano mawach ni step 3 nikech step 1 nok wayudo. Step 1 en kuma koro noyang'e to chwake mobedo mayom. Koro ma wantiere e okang' mar ariyo. Okang' mar ariyo koro iwang'e mo kanyo molokre rabuor kaka oselokore no. Koro wadhi e tielo mar adek ka. Mar adek mogik. Wacho no ok we kamano. Kisetieko kanyo to koro Ikete pan. Yeah. Koro abiro kete pan. Pod matin. Koro abiro kete pan kanyo. Napokne maber. Betego. Chuoyo ma. Tempo lokre ka giwetene. Odete uniform achiel donge. Moro to landa ahinya, jomoko rabuor. Jomoko rotenge. Kanyo koro en sawa. Koro abiro golo moyani nikech kete kando. Koka duoko maran ka. Koro kanyo idwa timo? Kanyo kuma ochope no, ichako ketone mo mana matin, ma iwang'o go kitungu. Aneno ka in gi kida ariyo ma kitungu. Yes. Mae mitiyogo? Mae matiyogo. Mae nini mana dwaro. Pan gi cube. Idwa no nene gweno, koro ong'ade ma bet dongo dongo mondo nene. Matindo tindo cubes ka? Macha ne itiyogo e alot. Mano michielo godo alot. Koro moya ni pod ber, en ma pod atuome. Akete koni matin. Mana matin kamano mar wang'o kitungu ni. En koro dhi gi kitungu kende, onge nyanya nikech idware dry fry. Idware dry fry. Koro dhi adhiya gi kitungu kende. Emiloke go kama ma kitungu ni wang' malokre brown. Men tije yot areta kamano, ok en gima budho. Ok en gima budho, ma kata ilosa. To ichime chima midog tich. Chima midog tich. Yes. Koro en miluonge nang'o? Kumiye nying un kaka jotedo. Ma waluongo ni kuku dry fried. Ng'ato nya chame kama. Kata fried chicken. Kata dry? Fried chicken. Dry fried chicken. Ente jomoko ma bende gin gidhi adhiya kode kamano, okete kitungu. Inya kawe gi step moko kete kitungu, inya medone kitungu bende. Apilo donjo sadi? Apilo koro luwore gi hech ng'ato. Oketo gi e mesa. Apilo to koro luwore gi hechi. Kech nitie joma apilo no be ogitigo. Nitie joma apilo gitigo. Koro anyalo koni ma koni, iwacho ni kuon. Kuon nyadhi bathe kocha. Kuon nyalo dhi bathe koni. Look nima. Koro nikech nochwake gi chumbi. Chumbi koro ok medi. Nosaboile gi chumbi. Koro anyalo keto mana pi kuon. Kati ng'eni kitungu be nitie kaka pod medo ne gweno ni ndhadhu moro. Idware mobed rabuor kabisa. Rabuor mo.
chiega. Tekniki ko wang. Tekniki ko wang. Apa nolokore? Iskoro odi chako wang. En sawa. Sawa koro machemil iloro ne. Mondo waket alot. Koro alot sama kuon dhi mbele. To alot be dhi mbele. Kete kae hapo iko sawa. Koro wanyalo keto alot. Warito tuo matin mondo waketne mafuta. Mana alot mane? Me alot osuga. Pi kuon bero ikore? Pi kuon be kani ready. Nena gima chap to rum. En gima okawo time ahinya. Koro wanyalo keto mo. Hapo koro romo. Koka waketo kitungu. Anyang'i alot koni nikech aneno ka dakundi no boseikore. Koro anyalo tiyo gi ma. To itiyo gi kijiko. Ma. Koro kuondwa ni teko pogore. Sami tede tiduoko ne mach chien matin. Ok kaka ok wang'e wa. En iduoko ne mach chien. Mane siri mar loso kuon ma brown. Nikech nitie kuonde moko ma ichame to iye en mana mogo lilo. Koro atera mos mano shikana. Ten koro kokorore titime nade? Kokorore? To koro nyalo chandi nikech ok onego korre. Ipimo mogo. Pima mogo. Itera mogo mos. Mang' orom. Ok onego korre ahinya. Kitungu ani oseromo? Kitungu oseromo. Nyalo keto alot. En mayuare cha? Ma kuon mayuare cha mar muogo. Dwale en ga makata. Kokilony kode. Ginya chamo kuon manumu. Koro dwani idhi e gym matindo. Gym? Itoni dwale dwaro teko no te. Mondo iye mogo riwre maber. Mane shida ne ni kokidwale maber. Koro en mana mogo. Kigo tonje to mogo. Koro kigo tonje. To mogo ni kanyo daba. Nyanjawi mbele welo. Nyalo kudu gi wendo.
Alodwa ni wang'iyo le chak. Alodwa ni idhi ole chak moro matin mondo ywane ndadho moro. Nakwongo aketne chumbi. Kimeka mokego rumo. Mamokegi ruma te. Odwani dhi ne gym do. Yudo ka lweti yom yom. To ba. Ata neno kidhi kode maber. Adhi kode maber. Ada te chon mani wacho ni mai makoro ipimo godo wife material. Sadi ko kigeni ko kele to ji nyarem kabisa. Jirem. Kata mapimo ji mapimo ji monomita dino eboborem. Nikech dwaro ni ng'ama puonjo kata kama wacho ni ma en winjo bed no ng'e doge. Mano ji dong de dok dala sana. Koro dala idok ni ng'ani puonji dala koro ji ong'iyo gi mar kuon. Mar mogo. Iwacho ni kama mama uno ko puonji. To kama mama ukoro bakia. Ni kora be chieng' moro inyiso nyara ni dog mino puonji manyo. Warem wate. Dog mamo puonji kata dani. Kata dani puonji. But oduogo, nitiere kinde moko ma ji noweyo ni koro gichamo kuon marabuor. Aneno ka kendo sani koro duogo. Ji dok ne. Ji dok ne kuon marabuor nikech en tuoche magine obere pressure, joma nigi tuo skari. Okonye gi kaila. Kain ng'ani gi skari tuo ni obere moloyo mar odumbwa mohero ni. Mano rome? Mano koro rome. Kasto iweyo ochiego matin. Amed ne matin. Koso miloma koro ni malo ne chak. Medada matin kabisa. Ya. Mano rome. Koro chiek go maber. Koro chiek maber. Samula pdogi to chwer do. Ng'iye kaka olose maber. Chon ing'eni nitie kaka nikuoge. Ma en tich en mana iolone chak. Ka in gi cream timede iye wik achiel. Anya paro ne wadhiga e chiro. Ndalo ka ne gin jwala moko ma yelo gi. Dunya ing'ege. Nitiere ma green ma siling 5 kaito mara tong. Siling 10. Mamo funde alot. Kuneno tung'eno jony. Alot osuga. En osuga to en dek to en mago te. Donde wajonye nikech idwa donde. Sedonde kato koro ichwake sa chiemo to mit nikech koro sekuoge maber juma chien. Chieng' chiro ne en ga tich ang'wen. Koro ng'in tich ang'wen ka tich ang'wen wadonda alot. But wuok maber omit. Aneno ka iye ber. Kuondwa ni be okrach. Okrach. Alodi ne mwarito. Mabiro ika onya loso kae mondo koro wayud kaka wachiemo donge. Koro inyalo ket koni. Kech koro chiembwa osaikore gimoro amora ni ready. Swada chako koro toko. Kono iketo kae? Kono iketo kanyo. Odwalre mowuok maber. Yes.
obedo kanyo. Kasto imbe ayudo ni mari moro donge. Wada chiemo. Wada chiemo kawuono. Sawa. Koro wachako ga lotwa. Ano osechiek. Machielo mowuok maber. Fine. Owuok mamit. Omit. Abe kawuono wapakra. Omit. Isetedo gimoro miwacho ni yawa gina loso. Gini wuothe iye. Gini wuothe iye. Koka waketo gweno. Ihero pat mane ka? Moro cha. Bamneno donge? Ayudo ni bamneno. Machaka mediga rungu ni donge? Uluonge na rungu. Apenji. Yes. Nikech ji gine ga mopogore. Mae bam. Mane bam. To ma? Ma chonge sasa. Kato nitiere be moro kind magi ma nitiere moro ma be bet tin. Mano bedo kon. Bedo kon. Mano wings. Wings nitie. Mae. But mar mae, koro en tielo mguu manyono piny. Okay. Sawa. Aya, kitungu go. Kitungu gi. Kitungu gi be koro ikete wiye ka kama. Idusego. Keto ne matin kamano. Aya. Kamano. Koka wakao dania. Dania be koro iporo wiye matin. Dania be koro iporo wiye matin. Nyalo poro ka matin. Dania matin. Kamano. Koro nikech ne wachiele gi kitungu, waketo nyanya. Okay. Waketo nyanya moro. Nikech en gi kitungu, keto ne nyanya moro matin. Miywago appetite donge. Miywago rangi. Koro nyanya ni onge gi chumvi, nyalo keto ne matin. Modong' go to inyalo mede mesa donge. Ng'ato bo temo kako odwaro. Ng'ato medo modwaro. Keto ne bathe kanyo. Kamano. Koro orembeka gi rembeka. Koro chiembo ochiek ka. Kiti gi kanyo. Ma kore chiembwa. Mae gweno dry fry. Yes. Galot kienyeji gi kuon marabur. Mae gikone mae kaka ochalo. Kapok wabilo chiemo ma Jarusinga olose Sugarland Hotel kendi ma bende yudore Awendo. Onyiso mana matin to ginang'o gini ma yudore e otendi mondo kigombo biro kikala Awendo kati chopa Awendo kendi kati penjo ni to koro wang' nadhi kanye ga Awendo ka mondo koro nyiso matut gin kaka services mage ma un godo kae. Okay, services ma wan go hotel ka. Wan gi restaurant, wan gi bar, wan gi conference hall, wan gi parking, makibiro gi gachi, to kichandri ni gik moko idhi kwale iye, wan gi security. Yes. Kuonde nindo be nitiere maber. Kuonde nindo nitie rooms ler, rooms beyo, tendni dongo. Yes. Itoro chiemo be mit. Wete gi kanyo. Ka chiemo mit no be ma wadwa timo godo confirmation. Ng'ato ka dwa yudo uto namba u mar simu? Namba u mar simu en 07 98 222 738. Yes. Erokamano ahinya. Makida oda kata ka in mabor
Iwacho ni ikna gwa biro. Kata kidwa nindo ikna room moro maber, maduong' maber. Erokamano. Aya, koro wawinja ni to kaka gik moko ber kamacha. Restaurant ber, wacho ni kar nindo ber ni mana gi king size, koso queen size. Igoya bal kama. Igoya bal tanda donge. Koro winjen to chiemo bende chalo nade. Be gimoro amora ichwoe tik ka kamano. Aya, mae gwendwa. Mokwongo gi kitungu no mowang'. To ning'eni ni wachiela kitungu kama. Tiyudho gi kuon. To enena chiemo. Koro wacha gi buombe ka pod amanyo appetite. Emi manyo go appetite. Em gono mayom mamit. Kadho gi mit kaka dhoga mit. Iwinje? Awinje opit. Aloda no be mit. Ai wote ye maber. Maber. De an kian. To mon nyalucha. Amedo. Kidogo tu. Nyingine mon nyalu bene kiketa ahinya. Chon inyiso wa. Ni kiketo mon nyalu mang'eny. To kumibete kichung' tiwe mo. Kiketo ma excess. Koro kita matin. En odwara moderation. Endo moderation. Koro adwa ni arwakie mesa gikonywa chame nikech gima timore ka lich kendo mit kabisa. One dungwa go riti. Jarusinga. Isego riti dier. Podi poka go riti. Gone go riti mondo koro wacham gini maber. Yes. Ne joma neno sani warwakou Sugarland. Kidwa biro namba simbu wan wasemiyo wabur wakou maber gima ama midwaro nitie kata ka in gi wendi maromo kata 200 150 wan gi ol kacha maduong'. Restaurant wan go maduong'. Yes. Warwakou chiemo be wan go kama mit. Wan gi aliya, wan gi gweno, wan gi ring'o kakidware, kata kidwaro diel, kata kidwaro ring dhiang', ring gweno nitie. Chiemo moro amora idhi yudo kae Sugarland Hotel ka. Erokamano ahinya ja Rusinga. Koro mana kaka orwako uno abende arwako uwe mesa mondo wacham chiemo mowaiko gi okinyi ma kawuono. Sama wadonjo e mesa ka wachiemo dongina goni oriti wachako rada juma manyien e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo nyinga Jairieta.